kacha ntiere Nuclear Regulatory Authority manyo komul kora nyanga ponitie. Okay. Yes. Manyo timne lokruok cha bende igine machielo. Parastatal machielo. Agency. Wan gi NUPEA gi NRA. Yes. Oh yes. Koro NUPEA cha ma umuklera nitiere. NUPEA, Kanye yes. umuklera. Yes. To isekele kama ikele no nekech saa ken bang'eni dwago wiye ipenjori ni to gima je kuon kelo ne appointments gi ok gina gionge gine malach gionge salaries mak mana ni nitie mbima gibiro godo mai momiyo ni neno ka bang'o mbulu joma ncha ne nie UDA thoth gi nodwa nwang appointments gi tiende ne king'iyo on paper to nego bed ni lengo maduong kata gik madongo magiyudo onge lakini influence magin godo mai momi neno ka sama jatend piny luongo troops mage tiluongo giga kata mana state house ni mar gin gi influence kidwa ndik ng'at ma chair mar board ka sama idwa ndik CEO makanya Nyakobedi. budget mar tenda mantie nyakobedi budget mantiere gi nyakobedie kidonje ofiso mukulela kache biro fwenyo ni ntiere dhano mantiere ka donge wan nyaka executive chairpersons mar kaka koro mar mukulela ni en man ni beto pogore koso by structure opogore donge yes opogore yeah opogore kabisa koro king'iyo to influence magin godo ne jatend piny emomiyo no kokaw gi to keto gi thoth gi ne gin jok ma samoro moko nochung' noyombi samoro moko gin jotelo machon koro kibire siasa chuny wachni to ok nyal pogo gini mokitene gi siasa nikech gima nyo timore ne Odoyo Widi banka ODM osedonje broad based ni to chalo ng'ama no ochwanyore gi wendo wuon gi miyo moro ma samoro wuon ne muonyo ne olawo to giko ni wuon gi okawo miyo cha opiyo koro nyako dimbre to kawo miyo cha gi nyithinde madongo machalo Junet gini ma samoro ncha no osechwanyore gi jal chepa koro ka gibiro miyo mokawo manyien nikech Victor ma kore chuny wach ma je kele cha koro wachope to giwacho ni Anonyango no osegoya koro ikwano gi mai siasa adier mantiere ni Mwalimu Odoyo Widi en ng'at mathul kendo wacho pache to ber ka en kori Nyasaye no me were mar wacho wach momi neno yudo ka odiochieng' achiel onyalo bede ute mag fwambo gi kata mana adek odiochieng' achiel koro en ojalweny maber orach koonge kori en adui japala daperach japala bacherach nikech king'iyo kata mana wach mar Ong'ondo wende ne en achiel kuom jatelo makaluo manyo luongo gimoro gi nyinge nyo wacho adonge ta wan bende nwawacho kamo wanywa gi lweny mana wan kode kende kopogore kodwa gi en manyo wacho ni nitie joma ywago Ong'ondo kendo lit to be nitie joma ywakne iwinja onge jatelo moro ka ji ne boma mana ka joma leke gi onge to gigi to gi ne timore ji boma ng'ama dwa chomo tir onge to Doyo en ng'at ma chomo wach tir makata king'iyo UDA ka kinde manyocha ne jomoko ne giluongore ni Luo professionals ang'o gi to ka sama giluongo wa kaka jofwambo tibiro do ka gima Odoyo wacho no mane gima itimo mane wa jomoko lo so Doyo kende mang nwa yude gima dwa wacho yude gima dwa wacho jomoko luoro mabor pod luoro mabor te ni ng'eno chopo ni e wach iwinja ogo e wiye kanyo to setieko kata koro rachni kata koro yanye kata koro yaro ye gi pala to Mwalimu wache koro mae king'iyo kata mana face mar UDA kaluo nikech ing'eyo ni bang' ombulu mokalo ni kaka nje UDA ne temo donjo kaluo ka ni gole kata kineno koywa ng'ich to bineno ka UDA no be chalo mana gima onge ne en pon iye ka chuny wach ka en ni bedo no wache kaka en ni samoro nyo nyalo miye bende wasigu moko e pao siasa ka mamoko nyalo bedo e UDA ka to moko be nyalo bedo oko mar UDA nikech ing'eyo ni siasa ka ng'ato nigi interest ne koro kia ng'at ma samoro ne nyalo ne gi thungu moringo we UDA chama ne chama mane sabe gini gima liba gine genzi gini gima liba koro ibiro yudo ka adier mantiere ka en king'iyo kata kinde mane ne ODM Mwalimu jal makiluonge radio to kowuoyo tibiro ng'ene kata mane pingo mane winje to jo chama bende nyaka ng'ene ba ni kamimulo no jakom kamimulo no ikelo kama ber kata kelera mogi baraza ne je tugo manoge monge go namba ne kata kinyi mikelera mogi baraza kanyo tibiro winjo ka ntiere kaka piny oganda te winje mi ma
penjruok mi penjori kwa tieko ni to jal manyocha nogone namba ni UDA mano kete kai ma en jatend piny William Ruto ne en kode gi chwanyruok ka onge to gima je wacho cha pod biro mana timore jatelo nyalo nyise ni kaluore ni koro akelo minu matin to joge gidongo ini chalo gimi bed tengi kama tin tingene sirikal to pod en adi goni kata dala cho goni kata ma onyalo goni kata mana dala onyalo kaw yutiri gimoro sirikal en achiel mak mana ni gima nyaka ne timre ni kaluore gi kizungu wacho ni en combative kaluore ni ngat ma wacho pache kaka ne en makumaki gi kamarach to bo yuaya nyaka nyongi ni to ere kaka inyalo tim nade inyalo din bath doge